Pinya nyisi ni wantiere kod Twak. Wadwani wameny piny. Wanon wechego motenre kod usuru. Wachambede chiegni gi chuny oganda. Werani ma dhi medo pek e guok oganda. Seche bende koro chuny mar piny Kenya medo dhi kamarach mokalo. Parni mane en piny owacho manosingo mbeko ngima. Wadwa winje koya kuom jalony weche mag usuru. Mano CPA Zakayo Masiro. Oimore Lydia. Rio nano? Rio maber. An be an makare. Mano kare. Mano penjo aneno kamol ka oganda chuny gi parore. Kibaji goyo ji nikech wach usuru. Ere pachi wach mar usuru? Otek. Kabisa. Koro ji chor soksi malo. Gichor soksi malo. To wabro neno kosekethre ahinya kata kapok okethre. Tiende ni wabro neno ni one stage mana gi sani. To ang'o minyalo timie. Kar chakruok to nego wanyisi japiny ne aber ka ging'eyo ni usuru en ang'o, tang'o momiyo sirikal juogo jopiny, kata ang'o momiyo nyalo bet ni juogowa. Kwachako gi kanyo, number 1, sirikal juogi mondo bende yud pesa mochoro go chenro mameke. Kaka sani koro wawuoye finance bill. Finance bill ni ene ma kobed approved gi parliament. Ka parliament ka od buro kale no dhi bedo chik bas mano kore budget mwawuoye. Koro tina ni budget dhi mbele. To poko chopo kamarach. Emo miya wacho ni wabro neno mbele kanyo. Ipani geno po nitiere. Geno nitie. To kowere gi choko usuru, serikal again choko usuru mondo gi gang consumption, like we say discouraging of consumption kata encouraging of consumption. Mondo gi gang mondo nitie gik mok dwani watigo mang'eny kata wacham mang'eny kata watigo marach. Koro koketi usuru to nyaka wati kodgi mapiny. Again sirikal keto usuru mondo ginyalo tere piny, mondo gi encourage wa mondo watigi product moro midwa notigo. Mano be wadhi neno mbele. Ere kaka sirikal oketo usuru mondo konywa tiyo gi gimoro magigombo ni mondo watiga ahinya. Iboyudo ni seche machalo kamago kuonde go giduoke piny. To kuonde ma bende ok dwani watigi gimoro ahinya bende gitere malo. Kuonde ma bende dwaro ni mondo ochok usuru koro ma riembo go chenro bende otime nade chore malo. Zakana no ka oganda onge nitie kumosa duoke piny mondo mi ji oti gi gimoro. King'iyo telo masani nyiswa ni ang'o geni mosa duok piny mondo mi watigo mang'eny. Kamano. King'iyo LPG gas mane oduok piny, iyudo kanyocha noket 8% chako bed amended to 16%. Mana tamalo mar usuru manoket ewi gas, liquid petroleum gas mawatiyogo, liquefied petroleum gas mawatiyogo e ot. En tangi koso gas? En gas. Tangi. Ok gas to nie tangi. Dongang itimo na kode kae ne tangi. Kan gi tangi koso kawinjo penjo ni maler. Ne en tangi koso gas. Ma be nokelo penjo mang'eny nikech oganda moko ne paro ni tangi ema noduok nengo ne piny koso gas owuon samoro an gi tangi. Sama koro wawuoye ni to wawuoye gas. Koro tineno biro gi mtungi to niketo ga 16% VAT ochako duoge 8%. Sani koro giwacho ni percentage no tem nade? Atamalo mani charge mani kete wiye mar usuru chotem nade? Ugol. Tiende ni dwani watigi gas mang'eny. To Zakayo wadhi tedang'o? Mano to koro penjo mochiewo. Nikech wawacho bende ni ka en usuru onego bed ni igolo kuom dongruok. Ok onego bed ni sama oganda thirno titime nade? Tigole. Mano kelo wa gimoro Lydia. Gi dho kizungu kata the professional language luonga ni canons of taxes. Kata principles of a good tax
system. Tiendeni akendi dhulu kiti nangu misingi mar osuru maber. Kata ranyisi kata chal kako onego bedni osuru maber chalo. Onego bedni osuru maber timre kama. Onego bedni en equitable. Tiendeni oketo wa marom. Mako chaji 16 wawachi ni iyudo salary ta bende ayude. Ichaji 30% kata mari cha en mana 500 Koden 30. to en mana 30%. To kamara en 50 abendi chaja mana 30%. To masani Mano fairness. Okay? Sani nti ngama iwacho ni kochopo 500,000 chidi charge pesa di 35. Kanyo is not equitable. Tiendeni oken gima ber. Ka jomoko nego bedni hinya to jomoko ok hiny. Kata jomoko hinyo to jomoko we piny. Onego kete mane oriemo waduto wanyalo. Tiendeni onego bedni en fair. Mane ka en equitable. Gima chielo en convenience. Onego bedni gini ichaji osuru sama bende onego bedni mede. Ka giwacho kaka nye wan gi Labor Day chien kacha. Kane giwacho ni medo ji 10% salary, to osuru gimedo kata gi 2%. Dongine no kamano bedo ni kare, japiny ok hinyre. To it is inconveniencing ka osaro dong kacha tu kama entie cha. To ayo omeda tamalo mi jugo ko japiny. Koro mano it is not convenient. Koro gimi penja kwa dok chien kacha bomya wangyo canon of good tax system. Kata chal mar tax system maber. Eni penja nito ang'oma wachamo. Wadhite dango. Wadhite dango. Tiendeni giweye mok ging'iyo a factor kata giweye mok ging'iyo gima wawuoye cha. Principle of taxes mind convenience. Koro tiendeni okomedi gimoro lakini tax to timnadi ochor malo. Dwaro mar japiny ok okaw kanyo. Tiendeni gini rucho chenro mar japiny. Ka japiny osepango go sache ni anto higa ni adwa timo kama tipo ka serikal bindu okomedi gimoro lakini eto medo gimodwa kaw. Kech samo winjo bedni kaw gimoro kaw mang'eny winjo bedni en bende nitie gimomedo. Umedi. Kaka onge excuse to Labor Day nyokalo chien kanyo. Japiny no chiko ite to ko winjo gimoro amora. Lakini gima japiny winjo sani, nyi winjo excuse manyage ngodi sani environment economic environment okoyie negeti mang'owa choro gino malo. Lakini karang'o moyie negi choro osuru magedwa kaw irwa malo. Ka economy no okoyie negi mondo gimed ji osara. To karamage dwa kaw to economy mane moyie. Waonge economy ariyo. Uchumi ma wan go en mana achiel. Ema serve japiny, tema serve government. Ng'ato penjore ni to ere pogruok. Ne wagoyo ombulu mana dweche 6 mokalo. To kendo na ngima beto mbekore matin. Pod wantiere mana piny Kenya. Ang'o motimore? Nwano kamacha bene mana sirikal. To no oganda winje mambek ya matin. To sani ne ntiere singo mano omigi mano onyisi kaka Asla ema dhi tawala. Sani koro Asla anatawaliwa. Nyiswa ni tubedo nade. Ere pogruok e kind gima kelo pogruok e kwana mar ochumi makoro ikete wi japiny. Mabende koro miyo oganda nyaka ahinya. Lakini kipimo gi telo mokalo mar Uhuru Kenyatta. Koro serikal to nye ni chien kanyo mar Uhuru Kenyatta. Serikal sani nyodonyo mar William Ruto. To nyaka wapog siasa. Sasa ya nyiso jini siasa gi tich gi gariyo go pogre. Samedwaro kura irinyalo wachi ni gimora mora. Isero ombulu. Tiendeni dwa wachi ni gimora mora migombo winjo. To toke kanyo tich beto pogre. Tich to koro mana gima nyalore ma biro timre nade emi biro tim. Mok nyalre ok biro tim. Nikech nying'io chien kanyo nyagi wacho ni ka keto muma piny ni to kod mia ndalo adi 100 mago korongo dong koro dweche 6 koro ekalo. Tiendeni japiny nyaka pog siasa gi tich. Sach siasa to miriambo ng'eny. Sach tich ing'i adiera. Koro reality ema bete. Ti ipenja ni to koro ere pogruok e kind macha gi ma. Gadieri kanye serikal masani odonjo
to okwanyal riambo kata okwanyal dagi ni nyego yonge chien kanyo king'iyo chien nyo ang'iyo burden the tax burden mabiro sani to chien kanyo be nitie weche mag loan kata gope ma Kenya nigo kuom pinje maoko gope gi jatend piny manyodojo sani nowacho ni ano ka kepi mano bende samoro ni kare to samoro bende ok ni kare nowacho ni eno ko kepi mondo chulo sara kata o spend gik miluongo ni recurrent expenditures mag government adieri policy marach mano to policy marach kanyalo bet ni iholo mondo chulo sara but onego bed ni iholo mondo tim development gi kosetim to internally kata gi ei Kenya ka wa generate income to wa tax to wa yudo pesa machuro chenro mag government kuro chien kanyo to nyo hola ahinya to kikwa wachi ni sani ok hol podi holo kuro ki holo tido ni kaka government spend giwacho ni charges on the exchequer and all that charges in the government for the government any ikuongi chulo gowi to kose chul gowi to hai koringio other recurrent expenditures kata gik ma government spend yega pile kata dwe ka dwe kuro gowi ni yudo ka gope nyose bit mang'eny ema jogi temo timo jogi temo chulo kuro sami chulo gini to onge pesa kaka king'iyo nitie joma pok oyudo sara donge jogi pok oyudo sara kapok oyudi ka government ok nyal chulo recurrent expenditures tiende ni onge pesa ma circulate e economy onge pesa maluoro wuogo kuoma obiri to kowuokiri to dhir ng'ama tiyo ni dala kacha to kowuokiri ng'ama tiyo ni dala to dhir jaduka pesa no onge nang'o nikech jatich pok otimre nade pok ochul mano keto ngima bet matek zaidi koro gope machien kacha to miyo ngima tek to kod momedre ngima tek to kendo gimomiyo ngima tek omiyo japiny neno matek samoro tax to bende pok oidho ahinya kata pok omede ahinya pode ka proposals nitie ni dhi time nade dhi mede tang'o miyo japiny neno pek kuo mapile e sirikal ok en sirikal ma kawuono kende ne en sirikal kata manyoro kuo ng'eny koro sirikal nyaka ng'i yore mag kuo mago bende miyo japiny burden nikech kose hol pesa to kobiro ni timo kod development to kwale Lydia pesa midwa chul go ng'acha akanye donge akuom japiny temangi yudo ni japiny kuri juoga makata gimi juogo onge to nyaka juogi nikech idwa chul gope kano biro to tieno maber chulo okrach tax kano kawiri kata usuru kano kawiri to tieni maber chulo okrach lakini kidwa chulo gimoko tieni en gima let tiende ni ya ichulo gima ng'ate motimre nade emokwalo chalo gima jirani moro odhi okwaro diend jirani moro to kose kwalo diend jirani to ni biro ni temri nade ichul diend jirani cha ibiro winjo nade ok ibiro winjo maber koro kalore gi mago kuon ariyo kende gik mamiyo japiny neno matek bende ng'eny kopogre gi usuru kopogre gi kuo nikech waste be nitie tiende ni itiyo go marach oti kode to priorities onge tiende ni ok waketo chenro na ang'o monego bedni watimo mokwongo ang'o monego bedni watimo mar ariyo ang'o monego bedni watimo mar adek kanyo kela e penjo mopenji gi Ongwe Junior owacho kanyo ni nitiere sondu penjo ne ka sani ma kor yuto ma japiny nitiere piny moloyo kendo keto kuonde ma sebedo shida ne japiny to penjo ni to winjo ni office mar Mudavadi gi Gachagua miss billion abich higa ka higa pesa ni ento wuok kanye mano penjo ma Ongwe Junior nitiere go pesa to pod wuok mane sirikal magi choko suru gi bichoko suru to gi miholo oko apise bi medlosi omiyo koro winjo kanyisi chien kanya ni kopogore gi tax to kopogore gi kuo to priorities bende otimre nade waketo mok kare chenro marwa wapango marach gimonego bedni watimo mogik emwachakogo kar mondo watim gimo monego bedni watimo mokwongo mogik cham wachakogo office en mar Kenya gibiro wuok gibiro weye kanyo chena ni en asset kata mwandu mar jopiny lakini japiny ok adwa mwandu kabila no sani japiny ng'iyo ni to mogo pesa di mo en pesa tanyalo chama iwinjo ti penya nyaka ni gas tero dwok piny to koro japiny dwa chama priorities waketo marach koro pesa ni tibiro yudo ka dwoko penjo ne
pesa to mana sirikal emochiwo. To en mana pes japiny mar To en mana pes japiny mar usuru, kata pes japiny mano kwawo komonego bedni japiny biro chulo bang'e to kaw to timgo gimoko onego bedni timo sani. Koro en mani nitie jok mawinje maber molo japiny mano winjo maber. Gito nyaka giwinj maber nikech miriambo ng'eny e iye. To sama iriambo kata itiyo gi gimoro e yo moko onego bedni itiyo go, mago koro pod waluongo mana ni corruption. Kuo chalo ng'ama okwelo. Juma mokalo tich ang'wen ne migawo mar omenda kata treasury nogolo wach ni omiyo oganda mondo ogolie pachi. Kata kamano to en gimogole juma achiel kende nikech kogik tich abich tidhi lor wach mar kawo paro. Iparo ni ma ben seche moromo kawo paro moromo. Kata kamano bende iparo ni piny owacho ni oketo kawo pach oganda e kiwango mowinjo bed ni kawe gi pek mowinjo bed ni miye. Wira ni itimo gigi ka oganda bende nitiere jok mantiere kod ng'ur to bende kawo pachgi. To ere ber kawo pach oganda e gik machal kod ma? Number 1, kata mokwongo kadieri to nego bed ni sirikal ridore e yore mag kawo pach japiny. Nikech iyudo ni gigi timre to giwuoyo kata gi ji 2-3 to gin giparo ni mano pach japiny. Ng'amodhi e gweng' kucha kata modhi Homa Bay piny kacha modonjo e gweng' kucha mopenjo ni to e center maru kae udach nang'o? Ka center maru mar Opapo ka udach nang'o? Rodi Kopany ka udach nang'o? Ere gima onego watim? Gin gibiro rado gi ji 2 ka to giwacho ni mano pach japiny. Of course scientific ways mag kawo pach japiny bende nitie. Sampling is allowed, but is sample gi kanye nyaka obed wider, okay? To nitie gimiluongo ni sensitization. Kata miyo paro ne japiny ni nitie gima kama madhi mbele. Sirikal ok sensitize jopiny. Covid nyokalo chien kanyo nyagi timo maber kabisa. Nyagi sensitize japiny, tim kama, tim kama. Tim kama, tim kama. Kikibed gi ng'ato moloyo mita kiadi. Ni wachonwa maber. Iwacho ni kako onego bed ni timo. Sani bende sensitization kabla no onego bed ni sirikal nigago. Mako chopo ni koro to dwa japiny, remember ni ka financial year ni budget osesom to moko ka kendo chakre mar the year 2024 2025 bendo chak kawo. Tendo ni en a continuous process lakini japiny kia. To kanyo wasiayo sirikal nikech sirikal emok ter ne japiny wach. Onego bed ni giwacho negi. Lakini gisani kanyalo wacho ne japiny nitie mapod dhi mbele mapod iteri bunge. Ginyalo kata login website mar bunge to gichiwa ng'ono pachgi. Nikech gini poko bire parliament. Obro biro kaka first reading, second reading, third reading, mane kaka chik wacho. INTA commencement, presidential assent, commencement. En gi stages machalo kamano. Kore kama kore kidhi tim first reading. Koro ma nyiso ni sirikal norem kawo pach japiny kaka sirikal nyuse rem. Magini en tok chik. To koro gisetere parliament sani. Okanyal wacho ni en tok chik nikech bende okalonyo yore mag chike. Okay. But ok gitimo enough. Kamano ni to pend chik or something like that, maybe okil moro bro wachoni. But gisani to waneno ka oseter gine bad parliament. Koro onego bed ni sani japiny chiwo duondo ne parliament nikech kae mabil cha dhi bire. To pach japiny bende wajumbe sani kosechoko pachi to chieng' ma gino bire parliament ne pap to gibro pachi midwaro no ka gibende gi agree to it kata ka giyie gi wachni no to gibro dagi gima hinyi mantie bilcha. Saka ng'ato penjre ni gini ero osechopo e parliament koro chomo kamiterie e od bura kata parliament. To kane bang' yiero gima no opongo waneno ka moko kuom jotendwa ne ng'ada ura dhi kocha. To ne wacho ni nitie kaka lwedo no mosore mano omiyo jomoko ng'ada ura dhi kocha. Gini tere e od bura. Be nitiere tiende tero gini e od bura. Waseng'eyo ni kweth mar Azimio la Umoja Wan Kenya Alliance to onge gi kwan manyalo kalo go gimoro be ok ginyal tamore. Gini chal ka gima koro piny owacho tere atera iluongo ni formality purposes. Tere atera mo mar oking'e ni awawuoye chik mane kaka hen nyaka tere kacha. Koro kata Azimio ni mne gi ji 2 to gibe nyaka giwuoye wachni.
koro kata joka nitie gi ji 200 iteri atera to iwacho wach siasa kidogo. Joma riche mogik kata joma riambe mogik gin wabunge mwayierogi. Lydia ibro yudo ni mbunge itere kendo promise ne wabro timo kama opmi singo moko to keto ni geno mbele tai kisetere kucha to kochopo kucha to chikre immediately en kendo koran kucha tabro wacho ni onge ng'ama okoero chiemo to chiemo ng'ano man gi chiemo en sirikal. Koro ibro yudo ni piny kucha samoro ng'ato otiyo gi pesa mang'eny ma tok siasa yier to yiere lakini jogo weka en nono to okwand ni to koro higni 5 gi ere kaka adwa yudo pesa na manya tiyo kuom japiny. To owacho ni one of the ways korwa koni waonge migepe manyalo miyo ohala. Jogi timo ohala gi sirikal ok rach gin wa Kenya. Okay? To koro ng'ato ng'eni adwa timo ohala gi sirikal. Inibro timo ohala gi ng'ama pingi. Ibro kalo tidok kocha kisebet kocha kitimri nade itimo ohala. Denyo be nitie pesa gi orumo kacha. Mato kochopo kacha to denyo. En koro kosa denyo to nana ni sirikal owacho ni koro nitie bill mabire parliament. Gidwaro numbers. Numbers gi ng'e kaka timogi inyiewogi. Idhi nyiewogi. Pesa oketho piny to kochakre sani. Ochakre Bible. Dongo chakre muma. Yesu nondhogo nikech ang'o? Mana pesa ni zakayo kai to bende ntiere oganda pinje to be wanyalo keto geno kuom jood bura mar reso wae weche machal kod seche ma bende neno kidhi medo suru kata obedo are Kinangop nyaka Kisumu are Turkana nyaka Mombasa ji dhi go agoya usuru maromre bende ntiere kata obedo ni ntiere kon ma ntiere mar siasa wanyalo keto geno kuom jood bura mar neno ni giyawe wang'e mondo ging'e matut moya wach mar siasa ging'e gima dhinyo japiny. Wanya keto geno kuom jo siasa mar reso wae weche machal kod mali. Iyudo ka parliament nigi committees machano chenro mag planning, budgeting. Okay? Committee ni gini dhidhire stage 3 mar bill ni iyudo ka gini itere committee. Around itere committee stage 2 to stage 3 kore iyudo ka amendments itimo nade? Itimo gik maricho jo committee golo. Koro kata obed mana Azimio. Kata obed mana mrengo mane. Gin gi members mag gi ang'owa e committee. Pek mar wach chakre gi e committee ka. Gima rach igolo oko, gima ber iweyo. To ka gima rach igolo oko, onego bed ni jo siasa kata mana duond buche mantie kucha, kata coalitions man kacha ng'iyoni jowa mage man kacha. To gibend gikwong gibede gi kikao mar gi moro to giwacho ni gini wanene kama kaka members mar committee cha. Koro udhi handle nang'o kuchopi committee ka bilu chopi committee kacha. Haya ka gidhi e committee giwacho no ke ka gika ugoloko. Gini rashina nikech gimomiya wacho ni kanyo nikech parliament to ka osebire number 1 opposition onge numbers. Nikech opposition to sani side gi japiny giwacho ni japiny ok onego bedni ijugo suru machalo kamano. Tena ne mano duondgi magin go sani, te duondgi bende magidwa dhi gi od bura. Lakini kucha numbers onge. Koro ananeno ni sani gitemare ridre gi kar committee kacha. To gichiw pachgi. To ka maricho ka osegolo. Koro kata ko biro to biro ka ntie parts mosegolo oko. Lakini kadwoko japiny geno wato onge kuom ja siasa. Nitie maka wacho jo siasa duto nigi richo. Nitie mabeyo marili giparo hinyruok mar japiny. Kendo ginyalo chungi japiny. To bende ok inyal nyiewogi. Koro kwan gi lakini gitin. Koro ginyalo to medhe nyiew to ng'eny. Koro duoko japiny na en ni gini to kobiro e parliament ka. Ka kobiro no e ka kibiro tere. To japiny okaka koko piny kucha giluongo mjumbe gi sani. Sani monego bed ni manye mjumbe igone simuni nyaki duog i address jopiny kata mane town hall kama wabet wariti. To kwayowa en kama suggested sections e bill ni kama ok donji hinyowa dhi od bura tetem kama. Koro ka gibiro kukora koro konyiewgi ong'e maber no ndhogo japiny. To japiny nyaka tim dwache. Koro sani wan e lwet wabunge. Japiny ni e lwet mbunge.
mabe wacho ni samoro konyruok ok nyal wuok kanyo to onge. Lakini watema ni kik ng'ato bi wacho ni ok nwa wacho. Kata no ko wacho nikech yudo wang'iyo chien kanyo ero ni sirikal no kotimo chenro maber kata no kotimo lendo maber ne japiny mondo japiny ong'e ni pachi dwarore gi sani. Koro sani wane mwanyalo luongo mjumbe. Kiseluongo mjumbe nyise gima idwaro. Lakini time to tin. To kodhi kako bibiro no to matumaini to onge. Zakayo winjo ke wacho ni ntiere giminyal tim machalo luongo mbunge uluongo to kobiro samoro kia ni dhi luonge kanye. Ang'o ma japiny nya timo sani? Ere gima chiko yene japiny timo? E yo mora mora mar golo duonde kata obede yor in makore nyiswa ni bentie gimora mora ma chiko chiwo ma japiny nyalo timo. Wanya timo nang'o sama koro piny ogik kama chal kama ka bende jood bura samoro ok nyal winjo to manyalo winjowa nya bedo matin makata duond ok nyal winji kata bed ne gichoro paro makama ok nyal kadho japiny otim nang'o? Kaka wawache ni wane lwetu wa bunge cha. Kai ng'ama nyalo miyi ngima toke ka en mbunge kata en mbunge kende. To ka mbunge ok owinji kata kiluonge to ok obiro. Apani kendi biro penjare wakili ni ere threshold mar bet gi mbunge ni. Nikech koro nyaka yud kami bende koro nyaka toe mirima. Niwinjo. Nikech gini to kosekale to en chik. Chika ne ok en mar ng'ata achiel. En mar jite. Koro samoro ino kiyie kode. To nitie jomo yie kode. To sirikal bende biro wacho ni dhoge mit. To wabunge go bende dhoge mit. Ka ngise kalo gino to gibro dhi chien kucho kore ka giwacho ni gini nwa kalo kama mondo gima kama otimre. Dongune no kama puko timnu nikech pesa onge. Koro ibo yudo ni kose wuondi magini okalo tiduogo wuondi kendo ni mane kaka parare 2018 ka ji ne dhi kale chik mar 8% kata tamala boro mano kete mafuta. Ang'o manotimre? Dongo wabunge no nyiewo makoro kata mana jok mane nego benini opposition no dhi mogo kura niya gino timre kamano. Giko ne ang'o manotimre? Japiny nogaga koko to bedo chik. Entie nyaka kawuono. Sani neno kidwa chore back to 16 idwa chore up to 16%. Atamalo apaga uchiel kuwuok atamalo aboro. But akeli mana kan idhi goye diriyo double. That is 100% increment. Koro iyudo ka diere ni mbunge no nyiewo to mbunge no kochungi japiny. Ano kane kama mbunge madhi chungi japiny nitie. To kendo ng'iere history margi. Maber. Nitie mwang'eyo mapok nochungi japiny. To nitie mabende wakia kata nosechungi japiny kata pok ochungi japiny. To bende nitie mwang'eyo mosechungi japiny. To kalure gi siasa masani ineno ka government iyudo ka koro ketho opposition parties mantie. Ineno ka tabu nitie Jubilee. Azimio as a whole ni wacho maber ni joma kosa timre nade osedonjo kucha. It is a game. Ma japiny ok nyal. Koro japiny to kane kanigi hope mora. Lakini okili moro biro nyisi ni threshold mar golo mbunge etelo en ang'o. Mondo kata mano to en yo mabor. To en bende yo mabor ahinya. Koro giko ne en mnane japiny nyaka hinyre. To gisani pok gihinyre to gidhi hinyre. To wang'iyo maber ni MPs ki to kapar. Wabunge to kapar. Mano miyo japiny false hopes. Neno paro moro kako ya kumanchiel kum janeno maro Zakayo. Wacho no mosi oneno kain Zakayo ja usuru. Nying no wacho no ondesi mokalo kaeto. Wacho ni dipo ni dok dhie ng'anyo wuok oko e barabara cha nyalo konyo wach ni nikech pache wacho ni poro ni ji duto wuok makoro ko yier ni gin Azimio nikech kake wacho no usuru kako ogoye wi Mombasa wi Turkana wadhinyo ji te. Correct. Ka ji te wuok ma ji te wuok ochomo barabara be gini nyalo konyo e yo mora openjo kamano. Ji te to pok nowuok ga. Koro abro duoke ni ji te ok nyal wuok. Kaka wang'iye chien kanyo ni kaka sirikal nyiewo mbunge kaka sirikal nyiewo japiny. To kata kanyo wako kura piny kucha
nitie some of us manyo ng'iewo. Miyudo ni kin gi policy maber lakini ok igol gimoro. Giwacho ni gonyo yudhe. Kok igonyo yudhe to kumidhi onge. Lakini kigonyo yudhe tibiro timi nade? Ibiro teri. Policy ok ng'i. Ing'yo nini ga ng'o ofu. Zakayo kato gonyi mana kawuono to kinyi ng'eni kose gonyi kama to gani te dhi ng'iewo mauta 16% miyo wacho cha. Ng'eni human beings kaka loswa kaka joma dhano wabedo ga loyal. Wabedo loyal. Kose nyiewi titimo mana kaka janyiewo wacho cha. Mane kaka otimre ndalo kura. Ji matin sana makao to dhi timo the other way. But ang'o momiyo abiro kanyo? Gini kose kalka ng'ano penjo ni ng'anyo bro timre nade? Ubro mna ng'anyo kaka ung'anyo ga pile. Mana joma ng'anyo ga. Ng'ama dhi medre ma dhi ng'anyo onge. Mago to giwacha wacha dhogi to kochopo ni giwuok tibro winjo ka ng'ama otele ng'anyo cha. Ema kendo koro gitimre nade? Giyanyo. To ka ng'acha oweyo ng'anyo to kendo ni koro ng'ano kendo koro nindo en opposition leader onego be no ng'anyo to kotimre nade? Ok ong'anyo. But ng'anyo ji ok dhi ega kaka sirikal nyiewo jo wabunge kaka kaka gidhi nyiewo jo piny. To remember ni gibende gin gi jomoko ne gikura. Kenya ka for lack of better terms we are politically ignorant. Eyudo ne wakia gik mang'eny. Kaka kuri boyo ni nitie jok manyo gocho ne Kenya Kwanza. Ti jomo gocho ne Azimio. Ibe king'iyo gini kare tibro ni jo Azimio jo to mondo dhi ong'anyo. Da Kenya Kwanza dhi ng'anyo. Tek. En samonego be no dhi ng'anyo no. En on tinga mopare pache. Hatred ma en go for the opposition leader mantie kama nade e pache. Tabune okone ni tabune momiyo dhi ng'anyo. En onge no dhi ng'anyo ne ng'amu luongo ng'anyo cha. To ng'acha samoro lure gi fears mana osebedo sold to them ni ng'ane rach kama. Kure en sama mogo idho, mafuta idho, ngimo idho cha en okone. Bende yot manda kata yot mondo ng'ama no gone kura cha mondo dhi onyise niya ni ng'at cha emomiyo piny tek. Oendelea gi ng'anyo momiyo piny tek. But gi sani to okaja siasa. To be konego be na wuoye siasa mang'eny. Ng'anyo nyalo konyo. Ng'anyo nyalo konyo. Ke japiny ok dhi maber. To kendo sirikal ohero ng'ama gone koko. Sirikal ok dwa ng'ama oleng. Waseneno kuom ndalo mang'eny. Okonyuoli kawuono okonyuola kawuono wasebet piny. Okoda wacho ni chieng' ma kama cha. But sirikal ohero koko. Samoko koko ni pup to gibiro. En mna ni kata wang'iyo ni ng'anyo ber to bende ng'anyo bende nigi rachne. Kech nitie gik madhi kethre mang'eny. Tie jok madhi tho, mwandu madhi lal. But kotamo wangi kizungu wacho ni disparate times calls for disparate measures. Koro mago e measures mabende nyalo bet. Ng'anyo to nyalo konyo. To either way nyalo konyo kata nyalo ketho. But kadwoko japinyno sirikal ong'iyo gi koko. Kogone gi koko to nitie mabro losere. To ting'ne gi sufria wich. Nitie mabro losere. Thoth ji ywak kae Zakayo. Kevin Davis wacho ni entiere kodwa chendo no chienge ni gin giol. Iwacho ni giol ous Kenya. Mono ng'anto mi kare odhi. Kata kamana yudo paro moro mopogre gi mar thoth oganda. Kriman Ochieng en wacho ni adiera piny Kenya to ni matek. To kopo ni yoro suru ni nyalo kelo konyruok makonyo oganda. To kare okaw ya kawa. Nyiswa miye japiny obed kod ng'eyo kaka gini dhi konye no wuon. Sama kore dhi ng'ade mang'eny. Be nitie yo ma dhi konyowa ka pach Kriman nyisene. Por wadok mna chien. Ng'eni kapto kose kawe iri to onge lweti. Mane na dier makende. To wan kaka wang'eyo kaka jolonyo nego be ni kose kawe iri to konyi. Mane kaka wang'eyo. Lakini kaka an aonge duol mar wacho ne ng'ato ni tikode kama. To ng'ano bibro ni tikata gi jok man gi duol monyise ni tikode kama. Lakini o disregard kata oko kaw wechego ka wich teko itiyo kode wich teko. Abro paro ne jachul osuru no kata taxpayer no kata japiny no niya. Nitie kata pinje ma tax ji pesa mang'eny moloyo kaka Kenya time. To gineno ber osuru. Koro ok lich. Tineno kawire to tiyone. Kenya waka ikawe to kti kode yore maber. Kaka wawacho chien kachacha. Mano kelo pek momiyo japiny neno pek. Koro control to waonge go kuom gini. To podi
wawuoyo mana ewi jabunge ng'ama nitie bunge kacha oyienegi passing a vote of no confidence on leader mora mukti maber sadi mane gisega wacho noke in nwaneno mna gi ng'ane you remember Kimunya and Boni Alwali machane higa mane must have been in Kibaki era mache kama nanene kama mbunge utione japeny kidwa kwal japeny to mbunge chungi japeny Boni Alwali unge siasa masane gitin koro wan wale malema ni nyalo tikode maber kata ok nyalo tikode maber advisors to ntie ma advice sirikal kakitiyo gi pesa ka jatend sirikal o kaw paro mar the advisor mutiyo go maber to wadhi neno ber to ka onge to onge kora mugajong mano kanyo sipieza kaw masiro omiyo wapache kotendre gi mago magosuru makoro kelo kibaji ne oganda jo Kenya en twak mabende wabodhi mele gi winja no kanyo ka alisanya wacho ni oyie gi gik miwacho go kendo en bende wacho ni lit tek betek to wacho ni kaw mana mos akawe era kora mugajong mane makelo gi kumara manyi pinyero kamano kuom kete mana ka imiro ote magero kamano kuom bedo kodwa chendo ni mara men piny kata kamano nikech sa obo bedo go twagni mang'eny kinde mabiro kamano warom kanyo kendo sade kwa kelo weche manyien mago imore nyinga Lydia Riti Masane.